dhi mbele. Teko mar dhiro ber mar rang'iny mar somo tije lwedo e pinje mag Afrika medore e riwruok mang'iyo rang'iny mag mwandu timo ikruok mar romo margi mokwongo ma ibiro tim kuom thuolo ma ndalo 3 mageto bero somo kod pek e Afrika. Romo no keto ler e riwruok mar rieko kod somo mondo mi oboke mayudre piny achiel obed mong'ere e piny mangima. Kolose nyasi no jagoro mar somo mar kuonde tiegruok mag tije lwedo Esther Moria lero ni yiero kara yore mag somo ma kamano biro miyo nyithindo yot mar dhi e skul kod yudo oboke mowinjore. Very important to focus on the recognition for prior learning, which is an inclusive measure that will enable all our stakeholders who have acquired certificates informally, non-formally, to be recognized and to make their meaningful contribution to the growth and development of our country. The skills that we concentrate on are the skills that somebody had learned, but they have not gone to formal institutions to get a certificate. So what we do, we take them through some tests and we give them certifications. Because we want to speak into qualifications across Africa, across the world. Wherever you get your qualifications, we want to work on requisite frameworks where you can come from anywhere within the world and you are placeable within a requisite framework that we are now going to discuss as African countries and be able to say that whether you get your qualifications formally, informally, in Kenya, in South Africa, in Australia, then you are placeable within a qualification.